IPOA osetimo tije mopogore opogore. To gima nyaka ing'e ni IPOA, tij IPOA ng'iyo kaka polis nyalo tiyo makare kaluwore gi chik. To ng'iyo kaka polis nyalo tiyo makare kaluwore gi chik nyiso ni IPOA nigi act. Koro act ni nyiso ratiro kaka tich IPOA onego bed ni timo. Ji mang'eny kendo ji duto gikia kaka IPOA tiyo. Giparo ni IPOA seche moko en aena kaka ndalo moko manyocha wayudo ka jomoko go bunde na Nakuru gi jo wildlife. Nwayudo cases mang'eny nikech gipenjo ni IPOA igo jomoko bunde kese gi pok okaw. Koro ji be ok ong'eyo ni IPOA mandate gi gin ang'o. Tije gi chakore kanye to rumo kanye. But ideally king'iyo kaka IPOA osebet ka wuotho gi jopiny kendo gi polis, ratiro biro nyisi ni ing'e ni namba ok riambi. Biro nyisi ni IPOA nochako kama to kae kuma wantiere sani. Use yudo cases adi to adi musekonyo? Ang'e ni in gi record mari, inyalo mondo.